mondo wanyis jo Kenya dieri. Kane watieko yiero, nying Augustus kachiel gi jokanyo aboro noted ni Speaker of National Assembly. Kaito bang'e Kalonzo ochako moro ywak niya onge kaka the National Liberal Party they represent a selection panel to wan waonge gi presidential candidate. To wapenje niya in ing'eyo 2027 nade? Pok wachopo 2027. Samoro kata in wegi ibiro ka waepano samoro onge gi nguvu e Kenya kar kama National Liberal Party ni samoro nyalo konyo kori. Onge kaka inyalo chako jaji wasani ni waonge presidential candidate. Koro ne wariyudo ka language manotiyonwa godo ne en language moro mar achaya niya ni nikech koro waonge gi jakanyo mantiere e od bura mamalo. Kata en owuon mano no nyiso wen owuon nowacho no owuon ni jago ma sani ne wayiero mar National Liberal Party ok nyal dhi chopo lek mare kare. To wan wanyise niya Dr. Kalonzo jago ma wayiero madhi e IBC ok onego bed ni en jago no madhi chwalo lek mari, en jago no monego bed niya dhi chwalo lek mar jo Kenya mondo wabed gi IBC ma is full of integrity, yani jogo man gi lony, jogo man gi paro malew, jogo maonge mibadhi, jogo maonge gi chilo. To sani kineno kaka neno no mayowa mochuno wa gi jambete ko kimulini anyalo nyisi gadiere niya jogo magidwani mondo gidhi gi yier obed jogo ko makan Kalonzo nyise ni left to chomo left. Wan wadwaro jogo maluwo chik mar Kenya, ok jogo madhi luwo chik mar political leaders. Iwacho ni magi gin jok miyiero gi Azimio, kata kamano wang'eyo ni Professor Adam Solo bende ni e iye ka en oyiere gi riwruok mane? The IBC Amendment Act mar 2024 Part 2A Part 1, 2 and 3 wacho ni nonego bed ni wabedo gi jogo madhi bedo e aput mar yiero commissioners ji ochiko. Ng'at achiel ne wuok e riwruok mar Okinde, ng'at achiel ne wuok e riwruok mar jogo mosomo weche mag omenda iluongo ni accountants, ji ariyo ne wuok e Interreligious Council of Kenya, yani jogo ma ng'at achiel wuok e Waislamu to ng'at achiel wuok e Jokristo. Kaito ji ariyo ne wuok e Parliamentary Service Commission. Kaito ji adek ne wuok e Political Parties Liaison Committee. Dr. Adam Solo en no oyiere gi Parliamentary Service Commission kochung'ne Azimio la Umoja Kenya Coalition. Koro Azimio ne nigi slots ariyo. Slot mokwongo ne gintiere godo Parliamentary Service Commission. Macha chande to ogai marwa emane bet piny to wacho ni ei joga masebedo ka wuotho godo kar ka gitetete aneno ka Omondi kata Adam Solo emolony. Koro samane migosi Raila Amolo Odinga oseyiero Professor Adam Solo. Professor Adam Solo en wuodo na gima wiye bith ma is celebrated globally. Makata